Josiasa mopogore nochopo e kar thieth ma Karen malimo Rigathi Gachagua mane ochwal e kar thieth tok tuore apoya odhiambo manyoro montio ne chendo manda dhoge nyimo od Senate ma bende idwa thiche oko. Josiasa mopogore ne ochopo mar lime kakoyo ne hawi maber kabende gikwedo mokalo yo mane od bura mar Senate otiyo godo e thicho oko Gachagua ma ok owinj pache. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka gi nyawadgi ma DAP-K moko kuom jotelo mane ochopo limo Gachagua e kar thieth. Jafwambo marwa Ogai nikod ler mathoth. Bang' tere kar thieth ma Karen tich ang'wen godhiambo kalure kod rem mar kor, Gachagua pod dhi nyime kod yudo thieth. Tich abich jotelo mag siasa ne ochopo mar lime kaka okang' mar kwayo ne hawi maber kalure kod tuone no. Nimeweza kupata kujadiliana tu kidogo na mke wake, na yangu tu ni kusema kwamba namtakia nafuu. We thank God that he looks stable, and of course it is upon the doctors to continue concluding the investigations that they were doing. Kae jotelogo ne oktumusu kod od bura mar Senate kalure kod buono winjo pach Gachagua to gidhi nyime gi thiche oko. What was the hurry when Speaker Kingi withdrew to his chambers? What were his instructions? We suspect and we believe he was told by stroke of midnight, you must be done with this man. What happened in the Senate last night was, as historic as it was, it had serious flaws. And clearly, I think Kenyans should expect protracted legal arguments. The law of natural justice demands that no person, man or woman, shall be condemned unheard. Kalonzo nasa kao chung mare ewi dwaro mar thicho oko Gachagua kendo thoth jo bura mag Wiper od bura mamalo ne opanjo ne siro paro mar golo Gachagua ya pis. Okang' ma bende medo nyiso fuok maduong' ewi riwruok mar Azimio. Honorable Robert Mbui spoke for all of us as Azimio. But their counterparts in ODM spoke a different language. So today, even as we go forward, we can no longer pretend that we are like-minded. On impeachment, we did say this was not a priority for Kenya. Kenyans have more serious issues. Kenyans cannot take their kids to school because of the failed new funding model in our universities. Patients are dying because when you go to hospitals now, dialysis, you are being turned away when you have no money. Governor Manyeri Mutahi Kahiga mabende enjatelo machiegni ahinya gi Gachagua mana kaka winyo mar akuru ne onenore man kod wach moro e kore. Ulimwengu huu umepasuka kiasi cha kukosa utu. Wakati mtu amekuwa mgonjwa na yuko hospitalini kiasi cha kuwa haturuhusiwi kumwona, wengine bado wanapata nafasi kuyatenda yale walioyatenda jana. Waingereza husema that every dog has its day, so we leave it at that. All I know is that the end of one thing is usually the beginning of a bigger, better thing, and there is life after this. It's not the end, and like they say, it's not over until it is over. Ramogi TV, Nairobi.